Wabe wadhinya kaunti ya Migori kama apeyni mathoth e kaunti ya Migori sani koro oklore kendo jowuoth bedo kod pek mar wuoth. Migawo mar apaya kod wuoth e kaunti no ma Migori oyango ma kagiwacho ni kethruok mag apeyni gi okel kod koth makoro osebedo kachwe kaunti no. Jatend migawo mar apeyni e kaunti ya Migori John Oringo lero ni thoth apeyni okethi kod koth wira ni thothgi ok nolosi e kidienje ariyo ma ogik e tend gavana machon Okoth Obado. Oringo wacho ni giseyudo ywak mawuok kuom oganda kotenre kod rach mar apaya kendo kaka kaunti gidhi nyime kod loso apeyni makoro ok kalre seche ma koro girito koth mondo mi odog piny mondo gilos apeyni duto ma oket negi omenda e hik omenda ne. Ni wa richo higa mokalo ne okong'igi, higa machielo ne chal ka gima bende ne owegi. So ne wan gi data ni ndernigo onge kaka ginyalo konyowa. Ni wan go kama ng'eny to ok ne ginyal tiyo, wayudo grade achiel kende manyalo tiyo. Ting'e ni Migori duong' those words. So nawacho ni mondo mi wabed effective wakony ji nyaka wane ni tingni wagi gi tipas wagi waloso gi magitiyo. Higani mar omenda ni wadhi loso about 90 roads wadhi loso to gi bridges gi culverts ma romo 15 kama.